mapingo piny owacho gin bende gisebiro oko ka bende giwacho ni twak makamano kata mana twak moyiedhi mano mar chalo lek mano mar piny Kenya bende chal mana ka weche mago mag campaigns. Ang'eni piny Kenya ka bende bang' yiero dong en ga mana campaigns mochako mano motelo ne yiero mabiro. Kata kamanya korom ga jwang'ina mar mondo mi arwak CPA Ben Omollo jalony weche mag ochumi. Ben in bende arwaki e twak ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwaramogi. Erokamano Sharon, erokamano nyikwaramogi, ago erokamano kuom yudo thuolo ma kawuono mondo wach weche mag piny kendo ageno ni wabiro bedo gi twak maber. Erokamano. Erokamano ahinya kaka japiny kaka jalony weche mag ochumi. In lek mar dongo piny Kenya. Iwacho ni 2030 beyond 2030 and beyond ne. Ineno yo machal nade? Sharon, an ja Kristo. Biblos wacho e buk moro mar Proverbs ngeche 21:5 wacho ni ng'ano mochanore nyaka chak loso gigene chon kendo mane ng'at ma biro bedo jamwandu. To ng'ano matimo gik moko piyo piyo to biro bedo ng'ano ma onge mwandu. Aparo ni onge time matin kata mang'eny mosekethore momiyo konego bedo wacho weche mag planning. Gima osetimore en ni jatelo wacho ni mondo chak conversation. King'iyo 2030 vision wachno nochakore 2006 kiwacha wacha kilose pod itwe pod ikete motegno kore ko bedo launched in 2008 matiende ni kawarito sani ni wadhi chako wacho wachni in 2029 twadhi bedo late. Aparo ni gima tek mosetimore onge mosekethore onge en planning kenda aparo ni one at the right time mondo wawach weche mag planning in the coming years. To kako dhiambo nene ni samoro itiyo kode kaka yor campaign akeni nene yo machal nade nikech dhiambo koro wacho ni lek ma koro jatend piny koro biro godo mano mar keto tem koro chaka gimo tiyo godo e campaign to bende ng'eny jatend piny masani bende entiere gi lek ni piny Kenya wabede kaka Singapore kotende kod weche mag dongruok. Definitely jaduong' dhiambo nyalo bedo gi paro mopogore but nya aleng ka jatend piny wuoyo to nitie weche moko manya otemo wacho nyo nuoyo for a very several times. So wacho ni odwa mondo wuoyo ni odhi beyond generations. Number 2 odwa mondo this conversation odhi beyond politics kendo odwa mondo odhi beyond electoral cycles. Matiende ni chal ka gima chutho dipo ni nitie sam adiera e iye mondo mi walos plan mabro dhi moloyo makalo cycles mag yiero. Adwa mi one project moro nitie ma osetine gi regimes adek en Vision 2030. This Dongo Kundu Special Economic Zone manitiere Mombasa County. Feasibility study mar that project notim gi Kibaki 1. Okay? Kaito Ouru notimo ne groundbreaking. Okay? To gere othor gere e regime mar jatelo mantiere sani. To ne ntiere Vision 2030 manogor e higa mar 2008. Koro omi one prototype omi real design to kare planning onego tim nang'o kech mago jotendi adek mosetimo manyiso ni kitimo planning sani to onego bed ni ng'iye beyond electoral cycle. Chutho aparo jatelo be nyaka obed nong'eyo ni 2060 ok obi bedo. Okay? Kata kano odwa bedo kata kopo next time kata kopo onyalo duogo to plan ma watemo wacho plan madhi mbele. Kata aparo chutho onyalo bedo politics nyalo wache iye to ok onego watamre timo planning nikech waluoro siasa nyaka watim planning. Erokamano. Erokamano ahinya. Hakani molene kintiere kaunti ma Kisumu wang'eni